kiyudo kama governor operate the whole of the last regime account operate municipality offices mag alensi machon ka magitieko iyudo ka kure kasani governor gero county headquarters worth around 200 million kure kigero sani 10 years after devolution niwinjo kanyo be miyudo ka county di machon nigi cases mag corruption mang'eny nwayudo ka gupi manoimiwa kopogore kata gi mag yath ginego kopogore kata gi mag stima ginego yudo ka nitie nyaka nitie go widwa ne chul contractor nogero kar jot mar deputy governor hewa maonge chulo gowi udwa ni chul gowi mar project manotimore to onge nokotimore kikone the same na kar residence mar deputy governor onge yudo ke chulogi koro pani backlog ma samoro ne yudo kane ing'eyo wang'e gima notimore Migori last regime pod cases go nie court nyaka sani governor mokalo gi officers gi pod nie court nyaka sani of misappropriation of funds Omabei miwinjo Seth miwinjo Philip Pakoni aneno ka gine ne oger murumo office governor oger nyaka stadium murumo koro ka governor masano biro to wicho rangi tiyo mane momiyo akone ne ya liet nyolo nyathi ma kilo 100 to kolware ground no chopo ne pap to ground winjo kidhi penjo happiness index mar jo Migori County residents ipenjo gene inano ka dhinade idhi yudo kani malo Omabei ma iwinjo keto namba 1 happiness index wacho nade happiness index wani malo kabisa jo Migori momor kabisa Nyanza mangima papa ni kata Kenya nikech projects matimore dong na koni ni wan gi pi mosekony nyaka ne governor chilo donje telo 203 dikwana ne ma counties mamoko go governor no penjo flagship projects ma governor no pledge ni after every 500 meters circumference okunyo pi and he's really doing it. Is illegal. 2 years down the line, where propaganda commander. What gigari okende? What is with Gapar? I'm very confident. If I the chalona, the cows are already 140 CDs in 2 years. In your logo, one moko manogo primary. If ma is equal to ma is equal to. If 2 years is equal to 140 CDs, 10 years, dibedo maromnade. Iwinjo. Koro, we are doing just a lot. You know, katamana watch health money wachon. Okwati MCRH kende. Okwati Migori County Referral Hospital kende. Sani kaka watiyo, ne wayudo dispensaries manoger to nokotieki. Ogergi, owegi news contractors oringo gi kore nikech noko chulgi. Watieko gite there 19. Wasitieko gite mo wase commission gite masani gidhi mbele. Already wagera apagari mwasitieko. Iwinjo modong mana commissioning staffing gi commissioning koro staffing ne mawango gitabu nikech public service board no sebede court mang'eny but we are doing a lot makopo ni we na tiek ka ni we na wach ka to chenro mar odhiambo chiluongo nango cha thum dago moro dhi yudo ka pod awacho mana weche mag government of Migori gi dongruok kamano gik mathoth mantiere karka ang'ena damiyo Seth kachel koda ka Philip Pande mondo mi bende ugol paro kalore kod gino mabende ilose ang'eni ranking ichako gi Migori tidong' e Migori kanyo kikono wadhi mbele matin miyo mana lisi namba 2 amiyo Kisumu namba 3 ema miyo Omabei namba 4 koka miyo Siaya koro Siaya otai namba 4 duto